Ngadori weche mag tudruok ka FCP Bernard Siero pach ko teko ngima jopiny owacho mane gima wacho ni nitiere ground mana kama ni chope kar kacha ka inyalo chako kendo. Okay, ero kamano klepa kalure kod kaka jopiny uloso awacho ni weche ko bedo ka dhi maber ahinya to mano nyiso ni system marwa kaka bedo design the constitution ochiwo teko ne jopiny lakini kaka ineno kaka application mare ok dhi kaka no bedo intended. In fact, king'iyo constitution maro, king'iyo the first 4 chapters are dedicated to the citizens, jopiny, the powers, more jopiny. Talking ka the nature of our politics, okete ni koro jopiny kendo expect ni ka giseyiero jotelo ma MPs to MPs ka mondo bedi chung ne represent gi bendo kendo ni samoro timo ngono olokre. Koro man is a big problem mantiere kae. Koro ido ni ngi koro ywak ni gionge geno. Ebio kata ka talks koro iwacho gi mbele gi. Maybe the political side it can be in a way okay the temperature nyalo cool down but okeneka the real solution nyaka wangi and about the production, the productivity. Ere kaka Kenya at household level, at national level, why increase our productivity? Mondeka wanyalo tackle issue mar nengo ngima. Kwacha at household levels, sign of course one lucky di cost chwe. Koro gimanyalo advise jo ena ni gika opportunity no mondo gitimango. Make sure ni ipidho gidi moro ma idwaro mondo basic food security bedo handle at the household level. Otherwise keep the situation mangoro ni kila kitu wadon mondo import monye from other places tinde no mano mage bakela ngono medo nengo ngima bedo matek. Koro gava serikal to nego beni ngiyo gik ma cover kata kin japur isepuro yes to give you produce ni idot ere market. How do you access the market? Yakiyangi ti transport nyakangi gine ka neno to wach transport ne maji ywak ne ka nengo fuel odhi malo jine paro ni maybe sani nengo bochako dok piny matin to kene ka every time na omedre king'iyo kata gi our neighbors nanya social media nyongo wacho ni other country like Tanzania gine mare odhi piny marginally odok piny to maro ni tendo kapo de malo koro but mage areas man wacho the government nyalo intervene koro ntiere things makata cross the economy my government nyalo intervene but ntiere things ma ja piny won ematimo at household level koro nyaka wang'igi from those two perspectives. Ero kama na ngena modogo mondo orang bende okenge mamoko mapontiere kar kae tudruok kod pinje maoko